Machiegni jatend piny migosi William Ruto yango ni kwan bando mabende igolo e pinje maoko kikele pacho kae odok piny kod atamalo 70. Ruto lero ni ma en yo achiel mar kelo lokruok makare sekta mar pur e pacho kae kendo neno ni nitiere chiemo moromo e pacho kae kalure ni thoth oganda yudo yuto mage kowuok kuom pur. To bende wacho bando bende sani odok piny ka bende jopur mabende osendikore ne mbolea manengo ni ogonyre mano mabende chiwo kod piny owacho gin mago maromo milion 7 kowacho ni pod gibro medo keto lokruok makare e sekta mar pur mar neno ni uchumi pacho kae omedo dongore. Komachielo en ni ringre miyo moro ne okwany ka oiki e bur Mathany e gweng' Mangere Wachara sublocation e sub-county Mandhiwa e county ma Homa Bay. Ringre no mabende nosechako kethore ne okwany gi jopuonjre mabende nogamo tik marach mane wuok e bur moro machiegni kod apaya. Jalup county commissioner Mandhiwa Lucy Ndemo ne oyango wach makamano ka olero ni ringre no ne oiki e burno mabende ne kod sakwe mag bando. It was reported yesterday through the Assistant Chief Wachara Sublocation that there was a suspected human body in a shallow grave. The DCI officers went to the court and got an exhumation order from the Waru court, and we visited the scene. We were able to establish that school-going children from Gere village were attracted by a foul smell from a nearby farm. Dogs were also spotted gathering around the same area. We removed a canopy of dried maize stalks that were heaped at that spot, and that is when they saw some human body. Ndemo ne oluwo ni ringre no ne ok nyal yangi malongo gi jogweng' makono kalure kod kaka ne osechako kethore ka wacho ni nyalo bedo ni ne onege kama chielo kapok ne oike kanyo. The scene has been exhumed. Body was found that was decomposed. So the body has been taken to the Homa Bay County Referral Hospital, mortuary for preservation and also awaiting other processes. We are appealing to anybody who could have lost a female member of their family or neighbor to follow up so that they are able to identify the body. It will require probably some kind of DNA testing because it is not easy to recognize physically because of level of decomposition. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moheo jokuny mula 2,000 e gweng' ma Makalda Kanyarwanda koro ndikore e bwo okumba mar thieth mano mar SHA chendo mabende osir kod jaket mwandu e sekta no Okech Sala mabende osebedo ka kunyo mula e gwenge makono ne owacho ni nyicha ne oyiero mar siro jokuny mulago mondo migi ndikre e okumba no mar SHA mondo migi bende gibed kod yote yudo chenro mag thieth. Gimane chunya gimomiyo atimo maendeleo kama ng'eny ni mondo umbe ukonye gimoro madwaro ka tanyiso gi chunya chiel niya ma wacho na timo tabiro timo kandi ni wantiere to kendo ko biaye ma serikandwa whether they give me or they neg me kuma jakom gitero 2027 emo wadhi dhiye. Jokuny mula mabende no yudo sir makamano kod jodak makono poya ahinya jaket mwandu no kuoma ne neno ni ne konyogi e ndikruok ne okumba no mar SHA. Register gi to chudo ne tamogi jomoko ne okel negi the highest amount because the ground they were registered ji kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA mane kela koro wacho ni ya ka investor otimo gimano wacho ne the community to the community biro bedo mamor kech they will benefit nikech samoro jomoko ok nyal kata dhi mining ka activity motimo en mana mining. Moko kuom jodago bende wacho ni oginyal timo chudo ne okumba no kalure kod pek mar ngima. Keto ne siling 7,000 ibiro yudo ni kata in adier king'iyo ok onyal chulo. Okene 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 to ng'ani kata kama otiye onge. Ng'ato koni ni no se register chon
oko chudi. Ng'ato no se register chon, giling alinga. Thoth ji mane wakuongo kelo nyinge gi gin jok mano register chon, tok gi chudi. Gilebe na mapek mamiyo poka register sano. Nikech pesa na onge go manyalo register godo. Koro momiyo kwa na ujo ni jira kauji aringo mapio mondo miamba ukawa. Asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge. Samora kwa nyaka samora hospital kachiel gi nyithinda. Commissioner Manyanza Flora Moroa jiwo jodak mawuok e gwenge makono mondo mi obeda kicha gi jokwoe masani wuondo ji ni gichiwo barupe mag tije obila. Moroa wacho ni giseyudo lipode mag jogo mabende wuondo oganda ni gidhi konyo gi yudo thuolo mag tije obila. Moroa bende no wacho ni jodak ma Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii, Nyamira kod Migori kik yie mondo kwalgi yo machalo kod mano. Ne oloso e gwenge ma Kisumu e yo machalo kama. I would like to give a general statement first to the members of the public because we have had a lot of conmen going around cheating our people that they have recruitment letters for the police recruitment. You know, this recruitment has not been done for some time, so our people are very anxious and thus falling into the trap of being conned. I want to state that the recruitment has not been announced by the government. Therefore, members of the public should be wary of people who are going around conning them. Once recruitment has been planned, it will be announced, and for now, nobody should allow themselves to be conned. And in any case, even when it happens, it is free. So those going around selling letters, cheating people that they are going to help them in the recruitment, should be warned. Moko kuom jod bura mawuok e kaunti ma Nairobi koro kwayo gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja mondo ne ni thuolo momiye mar chwalo chenro mopogore mag dongruok ne oganda mantiere kaunti ma Nairobi obedo e yo makare. Ka bende ginyise ni mondo ket maino mare e chwalo chenro mag dongruok ne oganda e kaunti ma Nairobi kaka yo mar neno ni okothiche oko e kinde ma bende omiye thuolo ma dweche ariyo ma bende nomiye kod MCAs mauke od burano ma Nairobi kotelegi kod Tabitha Mutinda kanyakla kod Antonio Loch mabende en jaod bura ma Mathare ne giloso e yo machalo kama. Rather than us encouraging the governor to address issues of governance issues broadly speak to questions of leadership. There were leadership issues that were raised. There were issues of administrative questions that would include issues to do with whether there is graft or no graft. Dialogue is always a leadership role. We encourage it so that everyone gets a win-win. The leadership, the people of Nairobi. That is going to depend on how Governor Sakaja conducts himself going forward. A good opportunity for him, like from now on, you can pick up from there. I believe the governor has now been given a second chance, and this second chance should not be taken lightly by the governor and his entire team. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Kamati mar jolony mabende biro tayo chenro mag chulo jogo mabende noyudo lal e kinde ng'anyo ne ochamo odiochieng' ma kawuono mumano mar chako tich. Kamati no ne ochuogi kod jatend piny Migosi William Ruto mondo mi girang kaka inyalo chul familia mabende nowito jogi kod mago mabende nodong' kod hinyruok e kinde ng'anyo ma kamago. Kamati no ibiro ta kod Ngire Makau Mutua mabende en jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag katiba ka okonyre kod jatend riwruok mar Okinde Manuel SK Faith Odhiambo kanyakla kod jokanyo mamoko e kamati no. Do solemnly affirm that I shall well and truly serve as principal coordinator and chairperson of the panel, and that in the exercise of my duties I shall obey, respect and uphold the Constitution of Kenya. I, Faith Odhiambo Moni, having been appointed as the Vice Chairperson of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I will well and truly serve as the Vice Chairperson of the panel and do that in the exercise of my duties I shall obey, respect and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Mani mabende okelo giko mag weche matuche kor gwenge gi lak sechegi watudre koromo kanyo sa 11 kod sa 12 ne weche manyine yo machok to koromo kanyo sa 1 kod sa 3 ne weche manyine yorno mar adimba.
Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en jong'wech mag Kenya madhi e tuke mag laro simo mar piny mangima okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo omigi chiwo mowinjore e sechegi eki mag dhi e tuke goeko madhi timore Tokyo, Japan e dweni. Kane oloso e seche mabende ni gonyogi ayanga e State House ma Nairobi otieno mokalo, jatelo kata jalup kapten mar tim mar Kenya Mary Moraa nomedo wacho ni jong'wech mag Kenya sani koro ikore mar timo maber kendo loso nying Kenya ka mijing'o mimiyogi en kokalo e chiwo minyalo mi joloch. As Kenya team, we are ready to go to World Championship, to conquer the world, and we promise you that we are going to come back with many medals. Na ningesema wewe kama papa yetu tunakutegemea na kila macho iko kwako, ucheze kama wewe. President mar Athletics Kenya Jackson Tuwei nomedo wacho ni nyaka sani giseoro kwayo mar biro bago tuke mag laro simo mar piny mangima higa 2029 kata 2031 ka World Athletics Championship. Out of all these athletes who have done well for this country, please consider one of them as an ambassador for sports and environment within the country and of course beyond. The world has actually seen what we are doing. We are supporting also the tree planting. We have already planted 6,000 trees at Kasarani. World Athletics has said that for any country that wants to host an international championships, you cannot do that if you don't have an air quality sensor. Thank you very much for allowing us to have a bid to host the World Championships here in Kenya, Nairobi, in 2029 or 2031. We have already prepared the bid document and we are going to present it when we go to Tokyo. Jatend piny William Ruto nomedo wacho ni nitie mich manyien mibiro miyo joloch mopogore opogore mabiro yudo midila mar gold, silver kaachiel gi bronze. Komachielo bende ni tim mar Bidco United oyo thuolo jotugo 20 ma biro yawo thuolo ne jotugo 17 manyien morwaki e timno motelo ne chak mar season manyien mar 2025-2026 ma irien kaluwore gi kocha maduong' mar timno ero Anthony Ahulia. United noyudo thuolo madong' e lig maduong' mana e tielo mogik mar tukego eko kaluwore gi loch margi mar gonde 2-1 kawendo kane gilo tim mar Sofapaka magikalo Murang'a Seal, Posta Rangers kaachiel gi Talanta FC kod City Stars. Wachezaji ni wengi, tulifanya overhaul. Actually tulitoa wachezaji karibu 20, wengine wamekuja 17. Kwa hivyo tulifanya overhaul. Wamepeana their best out of all the 6 matches we played. Hatujafungwa. I think tumepiga sare moja na Kariobangi Sharks na Tabasiu sare 2. Ahulia wacho ni en gi geno ni jogo eko mabende okaw sani biro konyo gi timo maber. Tuko tu pre-season kawaida kama timu nyingine yote, tunatarajia tuko na msimu mzuri. Anything different of course tumesign na tuna believe tumesign quality poa, and then management pia wametupa support vile inafaa. I believe na ile quality tuko nayo tutacompete this season. Moko kuom jotugo mokaw modonje tim nero mar Oilers gin kaachiel gi jabak Kevin Ouma kaachiel gi jago dier pap Dan Musamali duto mowuok e tim mar Kenya Police, jaloyo Jacob Onyango mowuok e Tusker kaachiel gi Kedison Buka mowuok Nairobi United e kind jotugo mamoko. Komachielo bende ni japuonj mar klab mar Kenya Police Bullets Beldin Odemba owacho ni en gi yie ni gibiro loyo tim mar Kampala Queens e tuke mag laro simo mar Sekafa magore odhiambo ma kawuono e alap tuke manyayo ma irien mar manyo thuolo madhi e tuke mag laro simbo mar Afrika. Tugo nero ibrogo chakre sa 10 mar odhiambo e paw tuke manyayo, kendo Demba kane loso gi jofwamb weche nomedo wacho ni en gi geno ni ikruok magisetimo ok nyal miyo gilal. First of all, we want to say that we are grateful that we're playing at home. It's always a good thing to play at home. We are hoping that for the second time on the stage, we can play at home with our home fans, with our families around, and in our own pitches. So we are glad that we're playing here. The team is prepared. We are into the 6th week of our pre-season done. So we've been preparing for this, and we are ready. That is all I can say for now. Even in the previous year when we played in Ethiopia, the target was still to win. We play tournaments targeting to win. Odemba mabende en japuonj mar Harambee Starlets wacho ni en gi geno ni nyalo mare en mar kawo kombe noero e season nieri bang' kier kendo tieke thuolo mar 2 e higa mokalo kanologi e final gol 1-0 gi tim mar Ethiopia CBE. In the previous edition we were finalists, but we didn't win the match. We lost to CBE by a goal to 0. We can only make it better.
I was waiting for a pressure question. You've twisted it this time around. Are you under any pressure yourself when you're at work? Zero pressure. So this is our work. This is what we do. Every day we wake up to football. Every day we are hoping to play this tournament. Every day we are hoping to win this tournament. We can only give our best. Pressure is an enemy. Thank you. Bullets near Group A gin kaachiel gi Kampala Queens, kaachiel gi Denden FC mawuok Eritrea, kaachiel bende gi tim mar Commercial Bank ma Ethiopia gi Grizzly Academy ma Burundi. Magi weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimenilamba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Okay, winjine. Colgate osewuok okone gimoro. Mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon. Koriwore kod Colgate manyasani, maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno. Kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e light. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano mango gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wigo! Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto yore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kamano nyakwara Ramogi, dakika gene 20 mosekalo kaindi tok sapar mar odhiambo e nyakalondo mar Ramogi kar chuny jaluo e duja mititi. Ndalo mang'eny ochilal kanye. Erokamano inya Dr. Samuel Okanda ne ni kanyo. Ochieng' jakadongo erokamano inya kachiel kod Okandi Junior Benyisa kacha Lydia Ankodi e chenro mar Donse. Kanyo be nyakwara Ramogi e mwachope giko mar chenro niendi odiochieng' makawuono niendi. Erokamano inya in manika thuolo mari mibudho koda kano chakro kanyo saa 7 gi dakika 15 mar odiochieng'. Ubed kanyo kod midhiambo mokwe man gi haima Jehova Nyasaye to mana kod Radio Ramogi kar chuny jaluo gi sanita we kaindi kod shemeji kwa macho Felix Oguyo Baba Zahara. Yuora achiel mangudi. Yuora ngudi ochopo koger makata ka kikwae. Odwa kelo ni chenro mar mos gi tich nyaka rom saa 1 mar otieno. Ubed kanyo kod midhiambo mokwe to mana kod Radio Ramogi kar chuny jaluo nyaka kendo chieng' machielo. Oriti Masani, nyinga Lydia Kotha we kaindi kod Madanji Perimeter kawero kaindi Johnson Abuto. Oriti nyakwara Ramogi. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Dr. Maureen Ochola, JP Mawud Bondo Daktari, Mama Ann Akoka, Esther
Salombo, Liso Dede. Engineer Benson Awili Sirikal, Kakai Jabali, Joma konyo ganda ema vero gajoni, jogo duto makelo dongruok e pinywa ka, joma konyo ganda ma ok oyiero, joma konyo ganda ma onge kiawa ka. Johnson Abuto gadiali gindu mana papa, Johnson Abuto gadiali gibanjo, gigo mitimo jiduto neno, emomiya lamo Nyasaye madmedi ngima, emomiya wacho Nyasaye ogwedhi, odhiambo wuod Abuto, Baba Quincy aye, Kaula manyaro romo mama, Masi adongo benda lamoni, Noveta kinyi mama, Geno tieno jakabonyo papa, Lorenza pia mama, Kateroni natome yoyo, Evan Sagure, Kinda donge pok nene malo, konya konya oganda maonge kiawa, konya konya oganda maonge yiero. Johnson Abuto amedo chiwi, timana kinda ikony Kenya, timana kinda iger dala, timana kinda ikony jomo chando, Timana kinda ikongie, Osiep Dr. Diana bende achiwoko, Shimiwa Judy warinda mamaga, Dr. Grace Otieno kelo mamaga, Soto kewa mawuot sakwa bondo yoyo, Radu Sochien jako buraga, Milio Otieno mamaga, Jennifer Kinyi Asego, Charlie Sogongo Papa, Peter Ochuodo Mosiepi Oyo, Rini Oracha Mama, Pereso Yori Bende Ajivo, Manabaso Nyango Gilinu Sotieno, Samuel Otieno Mwalimu Ticha, Janet Otieno Mama, Mary Okot Mama,
kach pacho Madati akelo ngolo Numa mol gimulo Johnson abuto waya Dialo kumin Marcos Osia paleki Alex Oda Morris Werana Naki Alinade Raburo wagikaro Apollo Polyview, Sheila Helen, Brian Okinda Wuda Simbu, Onyo Sochielo Regi Moe, Agulo Gabi, Oyo Sirikal, Wuda Sego Kanyada. Oage makosa kuto yoyo, Osiep keno tieno, Okeki tono tieno tabialo sani. Nyakwar Samuel Chumaja kinda yoyo. Dongo konyo ganda matot Jopinja duto pako Amerika, Europa, Asia, Afrika duto Ungeo rito siye Wini Benro ngeyo Vincent Oreje ongeo kite Mweshimiwa Fredo Uta Joma konyo ganda Johnson Abuto Geu Kisumo Gogo Makosa puto yoyo Osiep keno tieno Okeki tono tieno Tabialo sani Nyakwar Samuel Chumaja kinda yoyo Dongo konyo ganda mato Jopinja duto pako Amerika, Europa, Asia, Afrika duto Ungeo rito siye Vini Benro ngeyo Vincent Oreje ongeo kite Mweshimiwa Fredo Uta Zoma konyo ganda Johnson Abuto Geu Kisumo Gogo Jacob Anyango, Phyllis Anyango, Wapi Nancy Fambi. Johnny Jaco tieno to Ginjawera yoyo Jaco Mura korowe to Ginjawera gituma Osiepe mideo kaka Sharono buya mama Ulo buto Jaco Mura papa Rispa buto bende awero gituma Jono tieno bende awero gituma Beki okal mama to Ginjawera Kennedy Omondi mami siepa bo Ginjawera Ilkista okal jao dikefa chanyakachi Oscar yoki bende achogo gituma Calvin sokeyo tomano uod bungu Sokeyo chasama gabe maro uod bungu Winje wendi jatelo joni yoyo Winje wendi jatelo adialigi nduma papa Akelo ngolo nduma molgi mulo Johnson Abuto waya dialo komin Marcos Osiepa legi Alex Oda Morris Werana Nagi Alinade Raburo wagikaro Juni Jaco tieno to Ginjawera yoyo Nyakwar Nyombaka jaber machon mama Lili Kanyadigo nyagikaro bende Inosesia chuma mano akili mangongo Kene Bagumba kabonyo bende awero Jairo tieno mabucho seme bende awero Nick Konda jaoduini bende awero Mama Joylin Tabali Vivian mama Dolino Jijo Siala Resort mama Jono Ben Siala Resort papa Lilisa Nyango bende achogo kawuono Nancy Fambi bende awero nyadendi Liston Supi Mako Chien bende awero Nyako kelo mato chunya duto Jago tieno donge adialigi numana Jago tieno donge adialigi numa Winje wendi Akelo ngolo Numa molgi mulo Johnson Abuto waya dialo kumin Marcos
Mheshimiwa ambao sakuno auma wapi Millicent Makonya abanya lele abada bal wamekita kambi wasakana manesha piramida wamekita kambi wasakana manesha piramida wewe wataweza dawa ya moto ni moto dawa ya moto ni moto mama dawa ya moto ni moto manesha piramida mewasha moto Krisa Mungu chakalili walisema utoke lakini shikilia hapo hapo Oreke Junior Aleki Alexe Orena Cheno Oema mama Selesa Munda Hilda Chuma PDG Martin Owinyo wapi Mheshimiwa Newton Ochanda Roslide Ubare wapi Vincentia Mama Chelsea twende kazi twende mushika mkono twende kazi twende kazi twende mushika mkono twende kazi oh morine kwa boka Edita Ochieng Nyaugenya Sia Republic vagabond wasinenza yo yo vagabond wasinenza yo yo Matanga bina malende ama maleki mama Matanga bina malende ama maleki yo yo Choka sane abala Matanga bina malende ama maleki mama Matanga bina malende ama maleki yo yo Lydia Onjuku Samosano wapi Bobo Kinyi Onyango Martinezo Ngondo Roda Adoyo Nyakobura baby inaona mechoka kuja kukalia kiti kaa pole pole baby kuja please baby kakidogo pole pole Devi Nauma Niagondo umesalimiwa Eriko Nyaswa Hey, mtoto meamu asubuhi analia nataka siti mtoto meamu asubuhi analia nataka siti sweet mami naomba sweet nataka siti sweet yeah sweet nataka siti Nixon Ogutu Jaman Oluoch Hey, mtoto meamu asubuhi analia nataka siti Nicolas Sagan sawa sawa tu wewe baby wewe baby unanimaliza wewe baby unanimaliza Dodo unanimaliza unanimaliza wewe baby unanimaliza wewe baby unanimaliza wacha nikukiss Mheshimiwa ambao sakuno auma wapi Millicent Makonya abanya lele abada bal wamekita kambi wasakana manesha piramida wamekita kambi wasakana manesha piramida wewe wataweza dawa ya moto ni moto dawa ya moto ni moto mama dawa ya moto ni moto manesha piramida mewasha moto Krisa Mungu chakalili walisema utoke lakini shikilia hapo hapo Oreke Junior Aleki Alexe Orena Cheno Oema mama Selesa Munda Hilda Chuma PDG Martin Owinyo wapi Mheshimiwa Newton Ochanda twende kazi twende mushika mkono twende kazi twende mushika mkono twende kazi twende kazi twende mushika mkono twende kazi Roslide Ubare
Chelsea. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Oh, Marile kwa boka. Edita Ochieng Nyaugenya, Sia Republic. Vagabond, vagabond, wasinenza twe, yo yo. Vagabond, vagabond, wasinenza twe, yo yo. Matanga vina malembe, ama maleki mama. Matanga vina malembe, ama maleki yo yo. Konga sane abala. Selesa Munda, Hilda Chuma, PDG Martin Owinyo, wapi mheshimiwa Newton Ochanda. Twende kazi, twende, twende kushika mkono, twende. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Roslida Ubare, wapi Vincentia Mama Chelsea. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Twende kazi, twende kushika mkono, twende kazi. Oh, Marile kwa boka. Edita Ochieng Nyaugenya, Sia Republic. Vagabond, vagabond, wasinenza twe, yo yo. Vagabond, vagabond, wasinenza twe, yo yo. Matanga vina malembe, ama maleki mama. Matanga vina malembe, ama maleki yo yo. Oromo. Oromo sa odong deke prario modoroma sa par kurachiel. Nan kod kaindi nengwi Bibi Kaza Mwendo, Lydia Akotha Manonyara Alego Awinga Mwalo, etaye chuno ma donse. Sante sana shemeji kwa macho Bibi Kaza Mwendo. En kine machelo Ramogi FM kauno ni endi tarika ngwendwe mar ochiko Ramogi FM ruaki chuno mara mwausgiti chilungani Uguyo Oloyo Tembe. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Era mudo mañalo lali, era mudo mañalo rundi. Boss Viti Guguyo Jakamola. Immaculate Makota, the future of my future. Yakokelo. Medinalo mange epini Lakson otieno chamikingo Otiawaro medinalo mange epini Chamikingo ke ugodiambo epi Chuny maler ne terie kod bura Somo maber ne konyo pinywa joluowa Takiera manyalo kelo dongo Mondo medindalo mange epini Lakson